penjore ni tang'o momiyo budget dhi malo pile ka pile to ngima medo bedo matek. Kech kaning'iyo iko omenda 22, 23 tiyudo ka budget mane wan godo en trilion 3.3. To pile pile kaka wan kaka dhano ing'eyo seche ma yuto ni dok chien to gima iwacho ni maber mitimo en ni iduoko budget ni be chien. Lakini wang'iyo serikand Ruto ni en kar mondo mi oduoknwa budget chien en omedo tere malo kendo sani koro budget oidho gi bilion 300. To kichak ing'iyo migepe kaka migawo mar somo, waneno ka migawo mar somo yudo kanyo bilion 135 ma en medruok mar bilion 60 kipime gi budget manokalo mar oiko omenda 22, to mana pani en gima ber kich yudo kacha ka bilion 60 ni omi